Banga put madhi manyo commissioners manyien mag duol mochung' ne yiero IEBC chamo muma kendo singo mar miyo Kenya commissioners manyien e bwo ndalo 60 mabiro. Tanga koro lokore e ng'iyo ting' mochomo IEBC. Ute chung' od bura 3 kod wards 7 osebedo maonge kod jod bura kod MCS magi kuom thuolo malach. E kinde goro mar kiewo mag gwenge bende nonego tim dwe mar 3 higa mokalo kachiel gi ikruok ne yiero mar 2027. Be IEBC dhi nyalo chuogo ute chung' od bura manyien motelo ne yiero ma 2027. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino menyono wich bar mar commissioners manyien mag IEBC. Gikone to oganda Kenya nyalo bedo gi geno mar yudo commissioners manyien mag IEBC bang' rito kuom thuolo mohewo higa achiel. Mabiro bang' aput mar manyo commissioners manyien motelne kod Dr. Nelson Makanda chamo muma jumani kendo singo mar miyo oganda Kenya commissioners manyien e bwo ndalo 60 mabiro. Poni aput mar Nelson Makanda ochopo singo makamano, janon weche mag siasa Michael Agwanda menyo ting' mapek mochomo IEBC. Idhi donjo kacha to the first mandate any by election itimo ginade. Nitie kuonde moko ma MPs nyocha otho, moko MCAs nyocha osetho, to pod gionge gi MP, gionge gi MCA. Mar ariyo en weche mag ng'ado piny, kata medo constituency kwadwa kele mayot, kata golo constituency moko kwadwa kelo mayot, kata medo ward. Kalore gi Michael Agwanda kod jonon siasa mamoko, wich bar maduong' mar Ramogi IEBC en goro kiewo mag gwenge manyien motelo ne yiero maduong' mar 2027. Kalore gi chik, chenro mar chuogo ute chung' od bura kod wards manyien nyaka tim higa achiel motelo ne yiero maduong' mabiro mano dwe mar 8 higa manyien. Bende thuolo makamano dhi romo chuogo ute chung' od bura kod wards manyien kose. Nafas magidwa bedo go sani en by election, kaito mar ariyo ging'iyo ni to 2027 election dhi timore nade. Kik ng'ato wuondi Chris, 2027 osechopo kama chiegni ahinya. Nyiso ni mpango teka gisedonjo ofis gidwa ng'iyo ni to jogi gin joma nade, to be ginyalo hold election, ginyalo timo election kata yiero maber, ma transparent manyalo winjore. Mano gima dhi thago wigi ahinya. Ballot papers dhi wuok kanye. Poni IEBC orem goro kiewo mag gwenge motelo ne yiero maduong' mabiro, ong'wengo pod oliero ewi ute chung' od bura 27 man kod kwan matin mag jopiny, ataro mar chik madwaro ni kar chung' od bura nyaka bed kod kwan mag jopiny ma ok tin ni ji 164. Okil Kamaloka Evans Ogada wacho ni ute chung' od burago idhi ketho motelo ne yiero maduong' mabiro. Yiero mabiro ogibi exist. Wan gi od bura machalo Kandara ma the only safeguarded temporarily for this election manokalone, but we were to demarcate the whole country fresh kwatiogi census mar 2019. Moko kuom ute chung' od bura ma inyalo ketho gin Budalangi, Vihiga kod Mount Elgon mayudore e imbo mar Kenya, Mbere North, Ndaragwa, Kangema, Madhioya, Mkuruini kod Tetu mayudore e gwenge mag Masawa. Mamoko gin Marakwet East, Keiyo North, Mogotio, Samburu East, Turkana North, Eldas kod Tiati mayudore e gwenge mag Hoho mar Okak. Tie parameters ma watiyogo mondo walosgo od buche mantie piny ka, watiyo gi population, warango land size, nitie parameters mantie within the constitution and the law. Koro yudo ni a good number of these constituencies or od buche gi ne nigi ji manok. E gwenge makadho wadh nam chumbi, ute chung' od bura ma inyalo ketho gin Voi, Lamu East, Undanyi, Motate kod Bura. Ute chung' od bura mamoko ma bende nyalo ketho gin Isiolo North, North Hor, Laisamis kod Kuria East e kind mamoko. Michael Agwanda leronwa okang' mar chuogo ute chung' od bura kod wards manyien kaachiel gi gigo ma onego tim e konyo IEBC goro kiewo mag gwenge e yo mayot. Delimitation ni kata weche mag kiewo mag ward kata mane mawinjore mayot kata constituency nyaka IEBC dhi e gweng' mabed piny gi ji ahinya kendo nyaka gidhi Kenya Bureau of Statistics kumu kawo data kata numbers mag ji kata
kweno mag ji mawacho ni jogi omedore maromo kama. Ahinya be nyaka ging'i ni to gimiluongo ni census cha nowacho ang'o, to bang' higa ne ji dhi medore maromo nade. Kae to gibiro to gibedo gi jopiny gimiluongo ni county hall kata town hall meeting. Gibede hall to giwacho ni kade bed ni wadwa ng'ado pinyni nikech koro constituency nikech koro ji ng'eny, uparo ni ong'ade nade. Mano part of it miluongo ni public participation. Ma commissioners kabiro kendo winjo gik ma ji wacho te, kae to gibiro Nairobi to ging'ado on the basis mana kaka jopiny ne dwaro. Onono ni commissioners manyien mag IEBC odolo bad sedegi ne tich kendo chuogo ute chung od bura manyien ere ber ma medo ute chung od bura dhi kelo ne jopiny. Mokwongo medo jotich mang'eny e iye. Kanyo to un gi MCRA achiel, koro imedo MCRA. Nyiso ni ka county government nyocha miyo mana pesa nikech ne un gi MCR achiel, koro gidhi double, giketo pesa cha obed diriyo. Nyiso ni koro dhi nwang'o pesa mang'eny e gweng' achiel, manyocha nwang'e pesa mana dichiel. Constituency to ng'ado constituency no bed ariyo, nyiso ni pesa wuok malo diriyo kendo. Constituency achiel manyocha nwang'o kata $1,100,000, koro dhi nwang'o $1,200,000. Gima $1,200,000 nyalo timo kuma nyocha $1,100,000 tiye ng'eny. Nyiso ni development kata dongruok dhi bedo diriyo kuma nyocha development kata dongruok otimore nade obedo dichiel. Sama jo military kata jo police gi jo army dhi kawo ji, kanyo cha ginyalo kawo mana ji 10 kende constituency achiel cha, koro gidhi kawo ji 20. Nyiso ni nafas mar ndiko ji koro timore nade omedore. To bende oganda Luo kod geno mar yudo ute chung od bura manyien adi. Oganda Luo Homa Bay nowinjore Ndhiwa ong'adi, Karachuonyo ong'adi. Ang'eyo maber ni Siaya nitie constituency achiel miluongo ni Alego Usonga nowinjore ong'adi. Kae to kibiro Kisumu nowinjore ong'ad Kisumu Central nikech Kisumu Central duong' kabisa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mano ripod noero mar Chris Owino makoro tero akendie e yweyo wa mokwongo 24 dakika mosekalo.